Ageno ni rio maber jahera mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu matecheno ni Nandruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' wapuonjore wang'eyo kaka wanyalo bedo kod ngima maber mondo mwadaga minga e yo makare to ke yo ma wachandore godo e yore ma wanyalo geng'o kata ma wanyalo thiedho. Amor mokalo ni wendo na kendo daktari osechopo e studio abumie thuolo bonyiso wane nyinge ng'a en wuod kanye olonye weche mage kokwa ketho kinde kata matin wadonje twak achiel kachiel. Daktari machiegni penj laktar. Erokamano. Ginyinga an iluonga ni Levi Onyango Juma Wood Game kendo Nairobi kae atiyo Koinange Street Aro Medical Center to kod Amrek Kenya mano ni Ngong inpatient facility marwa. An laktar molonye tuochego machando dangni mag paro mar dhano ma dho ngere waluongo ni mental health. To tija yehie iluonga ni psychologist gi dho ngere. Mor bet e studio kodi kendo ageno ni twak ma kawuono dhi konyo ogandawa kendo dhi puonjo ogandawa bende. Erokamano. Erokamano nya daktari, weche mag dangni mag paro gin ga tuoche mabiro kidenye mopogore opogore kendo gik mang'eny thoro kelo gi en mana ni moro samoro joko ka ogani gin tuoche monego beni neno ne daktar kapok wadonje twak ma kawuono. Adwa ni mulne ogandawa gimomiyo dangni mar paro ber kineno ne laktar molony e weche gik wayud kaka wanyalo konyore. Mokwongo nitiere gigo ma waluonga ni myths and misconception. Nitiere tuoche mag dangni mag paro mogandawa madala weyo ga ni gin gigo ma mako ng'ato nikech maybe jodongo kata anyuola mare notimo gimoro koro yudo ka ng'ato ka wiye lokore machalo mok ber chande tiwacho ni joka ng'ane nobedo ga kama iwacho ni kawe uru tere ajuoga, kawe uru time kama luonguru jolemo mondo tim kama wayie ni Nyasaye chango. Lakini kochopo kuma koro tuo osedonje ot ok ochuno ni obedo tuo mane. Ber ka itero ng'atno mondo ne daktar kata molony kendo mopuonjre kendo motimo kos mar thiedho tuoche mopogore opogore. Obed tuoche mag tielo, obed kata mag dangni mag paro, obed tuo moro amora. To ntiere kibire tuoche kaduoko penjo ni no bende kibire tuoche mag dangni mag paro iyudo ka ntiere stigma. Akiani stigma chawaluwacho na ni akwede. Akwede moro mantiere mamiyo dhano luor mondo gikwa kony kata mondo giwach ni shida ma kama odonjo. Nyathiwa ni tinde wuoyo kende, nyathiwa ni tinde otimore kama owuotho kolilo kodwa luokore to kata kiwacho ne nikech mago gin ranyisi mopogore opogore manyalo nyiso ni ng'ato nigi tuo mar dangni mar ang'owa mar paro. To gino madwarore ni samineno ka tim nyathi kata mana ranyisi moro amora ma wasebedo kwa wuoyi kata ma pod wabro wuoyi kata ma wabro wuoyi kawuono ni kuom ng'at ma watni obed nyathi obed mamani obed tuoche gi mako ji across all age groups. Nyalo bedo dani moro ma kata nigi dementia, nyalo bedo ni nyathini moro emako gi autism. Magi awacho nikech gin gik mwasesomo kendo nyalo bedo ni jawinjo marwa nosewe ng'eyo. Yie ikaw nyathi kata mana watni no kata ng'at ming'eyo no nyalo bedo kata mana nyathi manie sikul. Penjo moko wayudo kata mana message kisomo to yudo ka japuonj moro penji ni nyathi moro an go ka to bi ondiko di to kiwacho ne gini to next minute wi osewil gi gimi wacho ne nyathini nyalo bedo gi shida mane. Koro yudo ka jopuonjre nyalo bedo ni ok ong'eyo ni nyathini nigi shida mane. To kitere ir ng'ama olony ma wacho nikech en penjo mana yudo wik ma wadonjeni ma japuonj moro nyopenja. Tanyise ni kik uchwad nyathi, kik upanish nyathino ndiko bi kadi, nyathino nyalo bedo ni nigi tuo miluongo ni dyslexia. Koro kaw wuo gi jopuonjre weteni to kaw wuogi nyaka gi jonyuol to kaw nyathino ukele klinik mondo wane kaka wanyalo timore nadi kaka wanyalo advise accordingly. Erokamano. Magin tuoche mang'eny to jomoko wacho ni gin juok, jomoko bende nyalo wacho ni ng'ate mowuotho ne nyathine marach kata mowuotho ni marach to chutho en tuo monego beni neno ne laktar. Daktari madwa ni mondo mago mbaka ni kang'eyo kata en tuo kata ukang'eyo ni anyalo kete ni enang'o to in kaka laktar molonye weche gi adwa ni mondo mi ilernwa akwayo ni ilernwa maber. Wantiere gimoro ni gwe punda daktari tiwacho ga ni kata chiemo kapo nono ni chame modhi saidi to nyalo lokore sum. Kata mana pi miwacho ga ni mondo mi ngato modhi glasi saboro ni kai kori modhe modhi saidi tiwacho ni koro nyalo luoko mogol nyaka chumbi manyalo konyo dendi e dendi. Antiere koda chandruok okang'eyo ni en chandruok okang'eyo ni en tuo. Ibonyisa ni en tuo koso ken tuo. Wach mar gwe punda daktari. Abro wacho ni en tuo kaluwore gi kiwango ma ng'ato time kata gi kiwango. En gi stages mage go punda no en gi stages. Wachak ni gwe punda en ang'o? Gwe punda gi dho ngere waluonga ni gambling. Ma en ni ng'ato nigi gimoro ma
manigi wach ni value gi dholuo cha nango nigi nengo mare to dwa kawo gima nigi nengo ni onyalo bedo pesa onyalo bedo kata mana gimoro ma en geot to dwa ni mondo keti mondo yud gima nigi nengo mamalo moingo gima en godo no koro kwatiyo kata gi pesa in gi siling 100 tidwa ni mondo ikawe ikete kumoro mondo iyud milion 1 ineno ka loso milion 1 gi siling 100 mano nyalo bedo matek kidogo lakini mane makoro waluongo ni gambling manyiso ni ng'ato kawo risk mamalo mondo gimoro ma en go manigi nengo mapiny chande oduok ne duoko maduong' within a very short period of time kiwache kamano to nyalo bedo biashara nikech ng'ato biro wacho ni to donge ka an gi 100 be mana dwa penjo nikech samoro antere kod siling 1,000 daktari adhi awaro baro gorogoro apar kasa nigi wuotho 100 to adhi akane diere makoro piny tek ause siling 150 kata 100 kata 200 daktari dong mana gwe punda mano dang'o wach ni gwe punda wabiro wacho ni timo ohala to ohala gi gwe punda opogore ma okuongo en ni yo mi kawo godo 1,000 midhi waro godo duma mano duma en commodity commodity no ikete kendo chieng' moro irito ni mondo nengo dhi malo mondo kitimre nadi iuse mano exchange money for commodity again for money lakini yudo ka mar gwe punda ni to en mar hawi biashara onge onyalo bedo hawi lakini hawi mar biashara opogore gi hawi mar gwe punda nikech mae en gimo kin certain ni pesa ni biro duogo kaka time nadi kaka keti ng'eni oduma cha to kata kiwaro to iwaro duma gi pesa odumbicha inyalo bet go kacha inyalo loke into another lakini macha ten gima na kawo 100 taketo online kacha tarito ni mondo 100 okel na 1 million mano hawi opogore gi biashara biashara en gimi kawo en kaka tich ma ng'ato kawo matimo joluno gongero ni hawi lorie ko daktari mano to abro tenete dagi kidi kanyo seche moni weche mag gwe punda daktari gambling disorder seche makoro seche makoro en tuo en ang'o motimore momi wanyalo wacho ni koro en tuo mokuongo en mano wanyalo wacho ni koro ka in stage mara 3 kata 4 ma en gi stages en gi stages mage mokuongo kaka chake nitie kaka o progress mos lakini kichope stage mare mara 3 mwaluonga ni desperation stage gi dhongere tiyudo ka koro pesa mani chikada ka wachi wabro tiyo gi example mar betting nikech mana pani gambling mang'eny Kenya sana kata kwang'iyo statistics ma wang'eni wabro wuoye bang'e wawach ni chako gi siling 100 tiyudo ka overtime pesa ni nise gambole mi kori in pesa ni notimre ga nadi orumo kori chako kwayo pesa jomoko imanyo pesa kuonde mamoko mondo itim nadi igambol godo gwe punda inyalo bedo ni samo gwe punda no tivinjo ka bende okivinj ka in thuolo maber ivinjo ka in restless matin manyiso ni craving moro sedonje ming'eyo ni sama kama kochopo to nego bed natimo nadi a place bet okinyi ka chung in nyaka gi structure ming'eyo ni okinyi ka chung adonjo online kacha ng'iyo ni games mage mantiere by saa 4 asepango gi by sama kama games kichako to asetimre nadi aseketo gi kanitiyo ga gi siling 100 koro sani nyalo kata mana keto siling 1,000 to yudo ka pesa gitimre ga nadi dhi ka gilal mar ariyo iyudo ka koro finances kata mana yore mane yudo ga go pesa te oselorore makoro inyalo chako ga mecho inyalo ga dhi e kibeti mar ng'ato tikawo pesa kati kwayo makoro in gi gope mang'eny monego bedni momoko nego bedni bet godo nikech ang'o motimorewa igwe punda moro be iyudo ga koro problem donjo kata mane familia kacha nikech responsibility mari monego bedni itie ot kacha chande ok timre nikech pesa monego bedni kawo kitimo go gik moko e ot ikawo itimo nadi igwe godo punda koro mano iyudo ka shida nyalo chako donjo ot kacha chamu chako beto gi problem gi jaodi kata mana gi nyithindo kata mana gi ng'at midak go ka in nyathi tiyudo ka koro in gi shida gi janyuol ka in nyathi madhi school fees kano mi tikawo ikete gwe punda ma pesa odhi otimre nadi odhi olal kichako biashara ok bedi nikech pesa mora modonje biashara ikawo igweyo godo ang'owa igweyo godo punda mano ranyisi ni gino sechopo kumoro makoro obedo tuo moro bende en ga ni itemo ni mondo iwe lakini sami temo weyo chande inyalo bet ndalo 3 kapod pok igwe punda to ndalo mar 4 cha iyudo kisetimri nadi idokie mano bedo shida aeto chopo kuma koro ntie hopelessness moro donje nikech isewito pesa mang'eny
makoro ineno ka onge gimi nyalo wito moloyo. Koro yudo ka hopelessness cha nyalo chako kelo paro no mar kawo ngimani. Nikech isechopo kumoro makoro gini odi school fees ni chamo te kapo ni nyathi matin. Ot kacha chande responsibilities gopunda chopo ga nyaka kuma ng'ato nyalo wito anyuola mare. Nini duongo nang'o familia mare. Onyalo wito nikech jaodi ol. Idhi ni kawo loan mae taseneno literally. Ng'ato nodhi mokawo loan mang'eny. Millions of money, 2 million. Aeto dhi ogogo punda, casino, betting, ang'o pesa no dhi otimre nade, olal. Koro joka kane biro bandho gi pesa kae, to yudo minoti ot to penjo gani to jaodi ni kanye, no kawo 2 million, no, to poko duoko. Koro ing'eni jaode penjo gani to undonjare ure odni, unyisa ni 2 million no to nokelo gang'e ot kae. Magigo, mano ndoa, mano timore nade, okethore kamano, nikech go punda. Ng'ato kawo pesa mang'eny, oholo, onyalo kata holo pesa i bank. Odhi ogogo punda pesa no dhi timre nade, dhi lal. Mano kelo chandruok e ang'owa. Iyudo ka kata ka tich kacha chande. Ng'ato spend seche mang'eny, kata okawo seche mang'eny ka en ka tich, ma en gode simu, nikech ogo punda. Koro productivity mare e tich kacha cha be chako timore nade, chako kelo shida. Koro iyudo ka en gi lweny mang'eny gi boss sate. Owuok ga sama tin eno dhicho. Owuok ga sama tin olal some 30 minutes kata mana 1 hour. Iyudo ka productivity bedo shida. Mano nyalo ketho ne ng'ato tich. Kama koro chope ugonjwa, owacho kata tuo, owacho ga ni kata tich ma ng'ato nyalo ga bed ni ng'ato ne tije osetimore nade, ne tije oselal. Koro mago gin ranyisi ma kineno go ng'ato. Aeto bende niga denial moro be mako gaji. Makoro kodwa yie ni ni en chandruok nikech kotemo weyo to winjo ka en very restless. Owinjo ka ok ngima. Kendo ing'eni go punda no sani gintie gino mwaluongo ni diagnostic and statistical manual. Jogo ma watie tuoche mag dangni mag paro nitiere classification kaka tuoche obedo ga classified. Koro yudo ka go punda ni kata gambling ni okete under substance use disorders. Mabe wasewuoye mang'eny sana. Manyiso ni pesa cha en the substance. To sami tiyo gi pesa no e yo moro mok ber obedo disorder. Koro manyiso ni pesa duto miyudo gande tidwa ni mondo timri nadi igogo do punda. To mano kelo shida. Kendo kelo shida tich, okelo shida anyuola, okelo shida ni in iwuon, nitie gik minyalo timo makata nyalo miyo inyalo maki. Daktari na winjo wacho wakati ni koro seche mwaluonge ni tuo kata disorder, mano sedhi ahinya makoro kokigwe punda tiwinjo ka gima ituo iwinjo ka gimoro rach to bende koro en kama koro dhi kelo ni chandruoge mopogore ne in owuon. E tich kama intiere kata family mari onyalo kata ketho family ni. Ipimo no kata ni intiere stages. Wachaka ni stage 1 kata wadhi matin mondo mikoka wadonje statistics bang'e matin mondo mi oganda ong'e ni kachopo kae to kare asechopo kama rach onego bed ni amanyo kony kata kachopo kae to koro odong' matin tadonjo kama ok onego bed ni adonjo. Wang'e ni stages daktari. Stage mokwongo sami chake mondo mi gino donje rembi, wacho ga ni gimoro tindo donje rembwa. Nyalo bedo ni nitie ushindi matin mitimri nade iyudo. Iketo 100 iyudo 1,000. Iketo 50 iyudo 650. Iketo 1,000 iyudo 10,000. Koro mano waluonga ni winning face. To mano e marwaki e gambling. Nikech gima timorega dhano mor sama gimoro maber otimre nade obiro. Wawacho ga ka pile ni obwongo wa respond ga maber to happiness. Koro iwinjo ka ilo moro maki nikech iyudo ang'owa 650 te in mana gi sling 50. Macha bro motivate kata mi jiwo ojiwi mondo mikinyi tem keto 100 iyudo 2,000. Mano e stage mokwongo mwaluonga ni winning stage mar gambling addiction. Kisewuok e winning kachi bro win gi to ng'eno kebe win pile. Nitie kuma bro chako makori bro chako lalo pesa. Iketo to lal. Kata kidhie gik moko miwinyo ga ni itimo kama ochuo 500 tikawo 500 timinadi imi inyalo wuothe bath ndara to yudo jok moko katimo gik moko kama peke ni kanye tiketo pesa ai pesa ni lal. Gibro mi mokwongo gibro mi 100 kata kidwa ng'eye timo kamano gimi 100 ichamo gimi 300 ichamo ai tiwacho ni waketo 10,000 peke ni kanye aeta ng'owa pesa ni lal. Mano winning face mari. Koro kidonje stage mar ariyo losing no iwito pesa lakini ntiere gimoro manyisi ni sami wito ga pesa cha idwa ga ni mondo recover pesa mitimri nade miwito cha. The more midwa ni mondo recover
edhe mo mitimo nade mibet ga tingeni gini medo ga mana timango pesa ni medo lal ma pesa ni lal malal awacho ni tuo donje stage mar 3 kata mar 4 kanye ma kori donje ga stage mar 3 mar desperation phase desperation kanyo pesa ni oselal isetemo recover otamre koro pesa bende ise magi mane ingo ka ise gambol go murum kori chako manyo mag jomoko daktari wa maka kanyo wach peke ni kanyo notinda budho ne to kata kamano pod entiere kichadier kiwuothe town gi iboyudo ka jomoko kudore kamoro timo gino kare en chandruok gimano kang'eyo ni kare entiere ga stages mopogore ibro pimonwa ni en kanye ma ng'ato onego beni koro stop kata en kanye ma onego beni ng'ato koro chako chichni oyo gini ok ni koda maber kwasika uyweyo ero kamano gopunda ning'eyo ni nyalo kete kaka achiel kuom tuoche mag dangni mag paro emo mi wantiere kod chenro mar penj Laktar Ramogi TV ka awang'iyo kuonde mopogore manyalo kelo ne oganda chandruok manyalo ketho ngimani manyalo ketho ngima family ni iwachonwa kata ni Gwepunda en achiel kuom gi waka uyweyo ka waduogo kidieny mar 2 wadonjo statistics kaka chal kae to bang'e wabong'iyane ni e seche ma koro idhi ahinya ni kanye monego beni wacho ni oyo gini oromo kika dhigo nyime omiyo kik isud kata matin. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mondo iyudwe ndani kaka skiza timari dimana *860*417# to parie ni Ramogi TV enie ot mar jowerte. Bago Bodho of the Year Makebera. Nitie deal moro marito koro poko chop but imia weyo nyaka tich kamuindi chieng'no mondo wabwaka ohala. Between me and them, whom do you trust? Negidhi jikon gi nyuando chiemo go magito kikombe gito sande. In fact, I must sue them. Ngeni daka ni onge ngamundi chinge mang'ato. Wewe gi saguri korani chuluma boys go. Dhi saguri kata mana sane ni enuro dagi. Teka unusi gi wachno to ano ka bibet ka ikinyuome to kata arus mare ano ka bibiro ere kaka ini nyalo timre gosipne malich kamae kosiparo ni nen mana kende ka an ka mora achiel kode to joma ni kate bende ni kode en chunji adek osiep hera koda timbe andhoga makelo chwanyruok koro onge kaka arus ni nyalo timre maye yawa ikrine wuodh parineti sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno mana Ramogi TV. Machiegni kendo penj Laktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu. Daktari ne mulonwa kaka inyalo chako donje gigi ntiere gimoro ni winning stage. Okang'eyo ka jite win ga e stage ni kata ka jite bedo jaloch e stage ni tiwacho kacha ni seche ma iwito chatidwa ni mondo mi item iduok pesa ni to ma ang no med kelo ni lal opogore. Daktari kanye monego beni wacho ni ka gini koro dhi nya onego beni kora stop. Sami chako winjo kako kitime to igombo ni mondo itime saidi. Kata sami neno ka ise wacho miwa isingri ni gini okachaka tim kendo. Aito bang dala ngwen ti yudo kichapo nade kata weekend ko chopo to kusama nini chati setimri nade idokie kendo. Manyiso ni ini wuon iseng'eyo ni gini en shida. Asewito pesa mang'eny sana lakini pod atimre nade adhi mbele gi timo nade gi keto.
abro mi example moro matin mang'eyo ni oganda wanyalo relate go. Ibro yudo ka egweng kata nini kocha ibro yudo ka chiro ka chiro niga gi chiro chieng chiro. Tibro yudo ka nitie jok moko mabiro ga gi goods moko mang'eny. Aeto gindiko karatase moko mang'eny to koro karatase go izunguka gi tikwanyo karatas. Iketo siling apar tikwanyo karatas yawo mondo mi yud ang'owa yud gimoro manigi nini mamalo. Tiyudo ka ng'ato timo gini odhi e chiro gi siling 500 odhi nyiewo timo shopping. 500 ni obro gawe ei besen kachande. Uketa para ochope 200 wacho ga ni wakita mora biro timre nade. Onego be ni ng'eyo sami wacho ni oromo we awerago nikech kaka imedo time ibro time to pesa cha bro timore ga timana bro lal tibro chako winjo ka koro in very frustration moro chako maki mana tiyo mana gi example matin mang'eno ganda wa ung'eyo kendo oseyudore to koro kwa donje betting maduong' ni tiyudo ka ng'ato koro chaka kat donje ot kacha chako kawo gik moko uso mondo timre nadi odhi otim go betting. Yudo ka koro pesa mori onge pesa manyalo neno kamai ichalo ng'atno manigi addiction mar yedhego mamero ji. Craving moro maki ni nyaka tim gini kanyo onego be ni ng'eyo ni ka shida osedonje. Complaints kiwinjo ka ng'at mani kuomi kata man machiegni kodi e ot kacha kata mana ka tich osenyisi ni Ruth gini aneno ko osechako bet shida kodi nikech yo milate pesa to gi kakitime okane ka otimore nadi ober. Chikiti mondi winj gi mang'ano wacho ni nitie gik moko mokwanega kuom wan wawuon lakini jok mania surrounding marwa nyalo timore nade nyalo neno. Ka jaodi ose complain ni pesa onge responsibility mari osechako timore kama nikech itimo gambling mano nyaka ing'e ni shida nitie kanyo. Sami in iwuon neno ka isechako pando gambling mari nikech sama ng'ato chako to jimoro gate adwa keto bet adwa timo kama kamai to chopo ku message moma kori ng'eyo ni gini nitie kama sekose kori chako pando tabia cha itime kisirisiri mano ing'eyo ni shida osechako timore nadi osechako donje iye kanyo. Sami isechako bedo gi paro moko mag kawo ngimani nikech isewito everything ma in godo iyudo ka koro hopelessness cha osedonjo kanyo nego be ni koro ing'eyo ni gini osebedo shida kendo imanyo konyruok nikech shida maduong' en ga ni ng'ato temo weyo kende lakini tame oyudo kodoke masaka sa. Daktari miyo ranyisi mang'eny mokalo wang'eyo kata ranyisi mar chiro pesa peke kod weche makamano miyo ranyisi mar besena ma samoro ikelo kod mwandu mang'eny mopogore miyo ranyisi ma samoro kaka ng'ato koro kawo nyaka mwandu ne magoto odhi uso TV odhi uso kata osingo kata logbook mar mtoka mondo mi odhigo otim go gambling odhigo e casino kod weche makamago. Statistics kwan chal nade pachoka akotene kod weche mag gambling. Kwan abru kwan mag gambling gin very accurate. Mane kuma statistics otime mang'eny kabisa nikech inyalo paro akia higa mokalo ne ntiere noket ne jo betting and licensing board noketo apani government sirikal noketo tax margi nodhi malo kabisa nikech ne gineno ka shida ni osedonjo kendo ne affect ji mang'eny aeto pesa mani loso kacha bende ne thoth. Koro higa ni nyegi timo statistics margi momiyo gini ne timore. Report nobedo released dwe mar 8 August tarik 30 ma report manobedo released ne nyiso ni in the last year kata higa mokalo from June 2022 nyaka June 2023 jo betting company and licensing board no record billion 88.5 mano 88.5 billion in 1 year in revenue managi collect from gambling. Mano pesa mabdano ma jo Kenya kende no wito e ang'owa e gambling. Mano mana mar online mano kwa wach mag peke ma wache chiro kata ng'ang'o ka mang'ato kete simu mano gwach ng'iyo gik moko kaka sport pesa kaka ng'ang'o go iko koro mana man bikete simu mag online go iko koro yudo ka revenue no kiduogi ng'iye tigoe per day iyudo ka ng'ato in a day jogi no collect 10.1 million e odiochieng' achiel manyiso in 1 second ng'ato jogi ne make 1 second kama mano siling 2,800 koro mano Kenya kende. Koro yudo ka en gino ma osedonje dhano to kendo dhano time ahinya
to apani mano be nyalo kel gik mopogore opogore nikech ne penyi ne ngoma timore nikech ni ka be oganda donje gimoro matek kamano de bede nitiere gimoro ma ok timre kata de bede nitiere ni gimoro matimore daktari nyalo bedo ni mokwongo en ni wanya wacho ni tije olal to promotion mar gine ne be ni malo mar go punda be ni malo koro yudo ka ng'ato kowin kata ka ng'ato oloyo pesa moro maduong' to obedo ilande ne oganda to sama dhano neno macha chande to gibende gidwar ng'ato dwani mondo tem kahape wacho ni en hawi koro kila ng'ato dwaro ni mondo otem hawi mare tiyudo ka e temo mar hawi chande gini kelo lal kuom ji mathoth ng'ato achiel yes obro yudo ji 3 ji 4 bro bedo gi yudo hawi cha kendo gibro we gen lakini kuom ji 4 go ji adi mowita ngowa koro yudo ka kelo statistics mar ni nicha biro malo kiduogi ng'iyo kata mana jogo manokawo ngimagi e yono nikech go punda be statistic go ni malo moko nitie kata unulande TV ka iwacho ni ng'ato ne ni oidho wi kiang'o olwar piny kowuok e kasino mano naneno kata mana this year kaka ni e news koro iyudo ka mano gigo mano nyisi ni rate kata mana atamalo ma ji timo godo punda no ero ni timre nade ni mala ahinya to osebedo shida kuom ji mang'eny iyudo ka ibro landi nyathi moro ka ngimane e sikul nikech omiye siling 80,000 dhi ochul school fees to timore nadi okawo keto obet ogo punda to pesa no dhi timore nadi odhi olal koro mano kelo shida to en gino mantie mokwongo en dhier mantiere oganda waonge tich mang'eny koro dhano manyo pesa to kiwinjo ni nitie yo moro ma pesa nyalo biro godo ka bete ot tan gi 100 moro nyalo kelo na 5,000 donge ng'ato ka ng'ato dwani mondo tem to samoro yudo ko ken makosa mar ng'atno to bende obedo ni ok en makosa ne nikech ok ong'eyo ni samo chako ni gini nyalo chopo kuma koro bede ang'owa obede tuo koro mano apani puonj ma kamagi nyalo bedo maber kabisa ko ganda wabet godo ma ng'ato ng'eyo ni okay en giono mwa nyalo loso go pesa kwa chake ober yes lakini kineno ranyisi moko kosechako donjo ting'e ni ka entie shida gini nyalo bedo shida maduong' manyalo miyo kata chieng' moro anyalo kawo ngimana koro we awera kode kata mondo amany kony mondo ane kaka inyalo konya weke tabiani wacho nitiere ranyisi ma ka ng'ato neno to nego beni koro chicho wacho ni gini koro osebedo to kuom ranyisi ni wacho kata ni kapono ni yande ogwe punda to wacho ni adwa ni mondo miawe to pod odok e adoka bang' ndalo moko tipo mana kochako dok e adoka samoro seche moko ogwe punda to winjo ka oonge gi kwe pache dang'ni kod weche makamago ochopo kama koro ji complain joma tiere buti complain magi kendo magin ranyisi ma onego beni wang'iyo ahinya wan kaka oganda mano koro ka in ng'at ma in gi ng'at moro machal kama matimo nini ibro neno ni gik moko lale ot nikech chopo kuma koro gik moko lale ot ma ok ing'e ni gini odhi kanye ng'ani ok omadh kong'o ok oti gi gimoro amora ma to bi ng'e no en ng'at maler pesa ne ok dhi kata ka mon kata ng'o tineno ka pesa ni en oonge ga responsibility chande bende kata mana iluongo nang'o responsibility gi dholuo ting mar ng'ato kata ka en ng'at madichuo mane ni en ge ot kacha iyudo ka onge nyathi chako kwayo pesa e yo moro ma ok ing'eyo ni pesa ni titere kanye samatin kata ka en e sikul to pesa ikwayi week ka week ikwayi mara idwaro kama idwaro koro yudo ka pesa chande ena pesa mikwayi masaka samo ok ing'ega ni pesa ni to timro nade odhi kanye to in kech wacho ni gik midhi tim gi pesa ni ichiwa pesa ichiwo samoro bende ibete piny ipenjo nyathini to koro wachna ni pesa makamagi pesa gi timo ga nade kata ka in kode ot kech inyalo ga yudo ni koro chako kwelo nikech kuo donje jogo mago punda ahinya kosebet ng'at matuo koro kuo moro bende donje koro ino kata ot kacha chande gik moko nyalo ga bedo ni chako lal kata bedo ga ni pesa hie kata in ka in ng'ama mi keto kibeti ni kamoro tiyudo ka pesa moro timore ga nade onge to kipenjo to be ng'at mokawe pesa no botimore nade onge to en gima timore kamano nikech awacho ni en gima ng'ato temo to ok timre nade ok we koro okay mano to statistics ma wawuoye chande koro mane ma wacho ni onego be ni ingi kineno ranyisi machalo kamago ting'eyo ni kama ne gi ng'atni kuma wacho pego chande apani gimoro nyalo bedo ni dhi mbele ka to kwang'eyo shida mantie ga en ni kaka wacho ni ng'atno mosefwenyo ni kata kod wang'eyo ni en gi shida no to neno ka timne chako pande shida man ga tie en ni tek fwenyo ni ng'ato timo gini nikech en gimitimo akuo en gimitimo apanda
koro unyalo ga bet kata ni ne un gi account moro un gi open check moro e ot kanyo mar joint account kaka ngowa kaka jomodak to chieng' moro kidhi ng'iyo balance mar account no tiyudo kaka balance en nono to king'e ni pesa gi nogol ga tich adi otim gi nadi nikech gimineno ot kacha malong'o ma be pesa go osetimo to be onge otimo nadi onge lo moro munyiewo onge kom moro mukele ot to yudo ka pesa cha to nowuok e account kacha modhi olal to kipenjo to onge gimoro maler ma ng'ato timo nadi ma ng'ato wacho ni gini okelo shida kuom ji to biro nyaka be gi wich kuot nikech kikawo kata mana nus milion idhi igogo punda molal te kata mana pes school fee mar nyithindo kata samoro wuoche no nego bed ni dhinyone nyathi wuoche to kitimo kamano iyudo kokelo wich kuot moro koro nitie biro gi odwani mondo pandi shida no ero to mano kelo shida e anyuola mane miya wacho ni chopo kumoro makata iyudo ka koro anyuola pogore kata mana familia mari pogore nikech kiwango misetimo godo go punda no osebedo shida kendo osebedo tuo moro e del kanyo adwa ni seche mwadhi nyime ni samoro director wa Philip bro kelo statistics ni e screen maber mondo mi oganda wa one kaka pesa lal e yore mag go punda te seche mamano timore daktari pimonwa ni tuk punda e Kenya pesa ma jo Kenya osetiyo godo e hikomenda Hikel Fario kod Prario Gario, Hikel Fario kod Prario Gadek, higa mangima biliona praboro gaboro nukta abich. Koro kwa pogo higani endalo mia degi prauchiel gabich 364-365 pile kapile odiechieng pesa majo Kenya wito egwe punda en siling milion 240 gario saka sa en siling milion apar dakika ka dakika siling 1,100 gi prauchiel gaboro 330 kaito nyiriri ka nyiriri kata second ka second pesa ma Uganda wito e yore mag gwe punda en siling 2,800 daktari pimonwa kacha gigo masa moro ka ineno kuom ng'ato tinyalo chich nyaka bedie ni odonje weche mag gwe punda ineno ka gik moko chako lal pesa tiyo mok kare kod weche makamago mano ne en ng'at machielo to samoro anawuona samoro se donje anya makoro bedo tuo to kang'eyo ni en tuo ere kaka anyalo fwenyo ni en tuo daktari adwa ni mondo mikanye mwang'e ni anawuona bende anyalo fwenye kenda koso nyaka ng'ato ema fwenyna inyalo fwenye kendi mana king'iyo kaka wawacho no ero sama wang'iyo kidienje mopogore opogore chande kiwinjo gik ma wacho kidieny ma mogik ma wacho no ero ma koro gini onjao ngimani itemo weyo to okinyal weyo ineno ka koro pesa duto niseketo kacha makoro inionge go inyalo donje kuo inyalo uso gik moko mane ot mondo iyud pesa minyalo timo godo gambling koro sama ineno ka gino osechako kelo symptoms ma wawacho go duto onego bed ni ng'eyo ni gini osebedo shida kuoma imany kony nikech gigo wawacho ga duto addictions duto behavioral addiction mae waluonga ni behavioral addiction tie mago mag chemical mowacho ga kaka mag kong'o mag njaga kata mag yedhe mamero ji wawach kamano to nitie mago mwaluonga ni behavioral preoccupation moro maki ma saa mibet piny to mane gimi iparo ni adhi yudo pesa kanye matimo nadi magogo punda mano waluonga ni preoccupation osedonje obwongo to igo yore baby imanyo yore minyalo yudo go timo nadi minyalo yudo go pesa cha koro bed ni dhi kwale kata bed ni dhi kwae kata bed ni dhi hole tekni yude mondo itimri nadi igo punda to ineno kamano in iwuon ing'e kaka iwinjo kendo ing'eyo kuma gini oseketie samo kigoe tiwinjo ka okin maber iwinjo ka ina ng'at ma chunye ok ber chunyi bira marach bira gi mood moro mok ber nikech pok igo punda pok iketo bet kumoro kanyo ming'e ni rito gimoro matimore nade mabiro to mano bedo shida koro kiseneno ranyisi go kuomi kata temo weyo tineno kidoki adoka iyudo ka mago chandruok monego beni nyaka kama wantiere no bende nitiere kod penja mora inyalo tudori kodwa Facebook page wa en page laktar inyalo yuda bende Facebook page en Ramogi TV hashtag en page laktar inyalo yuda Facebook page na en Nyar Joseph penjo mora ma diher mondo mi daktari oduoki oboduoko kanyo yena mondo mi wakawiyo ka waduogo to wang'e kaka inyalo fwenye e yor thieth kata e yor septal kata diagnosis ni intiere kod chandruok mar gwe punda oseju ni intiere kod chandruok mar gwe punda ere kaka inyalo konya thieth nitiere koso ere kaka nyalo weyo ere kaka nyalo dok chien mangima na bed maber mago gimoko mathoth e kidieny mar adek omiyo kik ibed mabor kata matino. I was impeached through Parliament for doing the right thing.
I was touching people in high office in government. And so because I had refused to join them, then it was time for me to be taught a few lessons in life. Be comfortable knowing that as a leader, you must not have all the answers. I'm engaging with people of Nyandarua quite actively, and I'm listening. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. I couldn't take it. I had to learn to live with it because Bob is no more. From powerful Kenyan stories and entertaining local content that speaks to your heart. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. We've got it all. Own the moment wherever you are. Experience Kenya's stories and Kenya's spirit only on Viusasa. Ticha beach kocha kure sangweno tieno nyaka sauchi lakini ni mixes maliet kabisa maglu rumba luo benga kachil kora jawa maliet Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chunje luo Kapela nako ni wangne kawada kocha nyaka wang joy mari Ramogi TV Lungani ya boy handsome Mandawea Roji bed and breakfast Lungani DJ Kolokolo instrumental Tokodan Solomon Atito Kafaya Gudi Kawa wachoni Ma en Ramogi Night Disco Kete Manaka I was very disappointed when we are not able to move on with the airport contract. That was really very unfortunate. Ogai mar ODM Raila Odinga koro wacho ni jo Kenya biro yuago ang'e kuom kwedo rak mar Adani. Tangu mtoto wangu aake hatujaiona haki yoyote ikitendeka. Hatujaiona serikali ikichukua majukumu yoyote. Lakini tunaona wengine ikifanyika, tunaona wanashughulikiwa mpaka tunashinda kwani sisi tuko injikani na wale wako injikani. Familia mane nyithigi onegi ng'anyo mar Gen Z gamokalo wacho ni gionge geno ni piny owacho ni miyo gi ratich gi ewi nek ma giwacho ni notim gobila. Time has come that a body like the DCI should be phased out. It has become a dreaded unit used by those in power to harass Kenyans. Jodolo mag kanisa Anglican bade Manyanza dwaro mondo jatend piny oketh bad migawo mar obila mar okwach kich ewi wach ni giketho ratich oganda. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Levi studio olony kendo ng'eyo weche mag tuoche mag obwongo. Emo miwinjo ka weche gi wadwa ni mondo mwago mbaka. Kane pok wadhi yweyo ne wacho kacha ni daktari biro pimo ni ere kaka onyalo bedo diagnosed. Ere kaka inyalo pime mwacho ni ng'ane ni to koro gini osechopo level 3 kata kidieny mar 3 monego beni konye mapiyo piyo kapok ochopo kama oketho family ne, kapok ochopo kama owito tich, kapok ochopo kama odonje weche mag kuo kata weche mag mecho mondo mi ogwe punda. Daktari wamula ne diagnosis. Kaki wacho no mondo mi wawachi ni gini en tuo gik mi wacho go duto isetimogi to ntie structured behavioral addictions gi ntie ga structured interview maduongo kamano gi dhongere ma ibro mi iwuon
to gi kony mar ng'at matimo ni interview no ibro somni achiel kachiel mana ranyisi ma wang'iyo ka to wan gi score margi koro nitie score 1 2 3 4 bang' kise score those penjo mibro penjigo waluonga ni questionnaires aeto watali to wayudo results ni score adi be ok wabi wacho ni results ibro yudo da kosendik ni piny kacha chande koro score mana result no kendi ting'eyo ni kayo asechopo stage maka mai an stage mogik an gi tuo kata an stage mar adek. Daktari dwani mondo mi kuom ranyisi imiwa mana moko kuom penjo ma samori penjo kuom ranyisi awuonda ni koro an jatuo ma wacho ni wantiere kod chandruok mar gwe punda penjo kaka magi mibo penja tadwani mondo misko kaka bro duoko kato ibo nyisa ni mago koro abro penji penjo kaka ni chako gwe punda gi pesa di kuom ranyisi siling 10 aeto bu penji ni pesa mogik manigo punda ne en pesa di siling 500 koro nitie score ma bro timo kanyo obo mi score mar adek aeta bro duga penji ni samo kigo punda iwinjoga nade e dendi samora winjo ka gima ntiere gima nonego be na yudo to ka yudo nikech oka gwe punda wabro mi score kanyo adek ang'wen abro duga penji ni last 1 week isego punda didi last one week atemo mondo mingi kago punda koro poka goyo last 1 week itemo mondo mingi punda koro poka goyo wabu mi score mar ang'wen wa mi score mar ang'wen nikech itemo goyo itemo weyo manyiso ni in wuon iseng'eyo ni it's a problem ma to follow up question nyalo bedo ni poki goyo punda e last 1 week ang'o mano miyo iweyo go punda e the last 1 week kech naonge gi pesa koro gimomiyo kigo punda en ni ionge pesa ma kiyudo pesa tibro go punda ma penjo mabro penji kendo manini mana kaka iwacho mar pesa no ma ing'eni koro watimo ni atima unstructured abro chaka penji ni sami yudo pesa ang'o makungo bire pachi go punda en one of the options nyiew chiemo e ot mano option moro onyalo biro number 2 onyalo biro number 2 nikech anyalo manyo samoro nantiere godo ganda moko anyalo chini gibo chwako ganda gibo chwako dengu koro mai anyalo timo nade anyalo goyo godo punda mano manyiso ni pesa osebedo trigger masasa mineno pesa to pachi goga ni onega go punda koro ntie gigo e addictions tie gigo maluongo ni triggers sasa mi yaw TV kapo ni ntie gimoro mineno kata ilando ng'at moro moni ni to go pi koro mago waluongo nang'owa triggers manya ka ing'iye ni triggers gi ginango ginyalo bedo pesa ginyalo bedo pesa samoro kiwinjo kaka jomoko loyo kata kikalo bath casino moro ineno kumoro amora mondik ni casino tidwani pesa idwani donji daktari ntiere okensani ne dire moro ntiere soda moro makana neno kaka tumadhi TV kama hata sidi dhiruomna soda ni amadhi manyiso ni mano na trigger mano trigger mago waluonga visual triggers to gi affect gaji mang'eny nikech mano trigger maduong' ahinya kendo dan soda mane kata kaka no madhe kongich iwacho ni miya uru soda no mondo atimre nade mano trigger manyiso ni sama ineno gino kata kineno picha no kata mar soda no kobire pachi tiyudo riyo donge kata chai kata riyo moro maki mar mondo itimre nade imadhi nini no to kanye ming'ega ni soda ni nyalo bedo chandruok daktari setimo na assessment ma wadhi weche giduto tema isko mimia grade miwache ni oyo ka to kodhi maber wang'e ni weche mag thieth wantiere kod thieth weche mag gwe punda to thieth chalo nade thieth maber gi yono mar go punda en gino maluongo ni isolation self isolation manyiso ni isolate iwuok kata igolori kuonde mantie triggers ma wawacho kande mamiyo itimri nade iparo kata ibedo gi parombo kata mana riyo mar goyo punda koro ntie inpatient treatment monego bed ni ikete ng'ato migole e environment ma kaponi en ja online ting'e maber ni kama entie ni onge gimoro amora ma onyalo access monyalo timogo online ang'owa pesa cha be igolo kuome aeti conditione psychology kae wan ga gino mwaluonga ni conditioning en ni iketo ng'ato through a process kata mana kidieny moro ma ong'iyo gi behavior
manyien midwa ni mondo ng'ano timre nade odo adapt kata mondo som kata mondo dende ong'i godo mane mwaluongo ni conditioning. Koro inyalo condition ng'ato through self isolation. Mar ariyo nitie gino mwaluongo ni step group gi addiction counseling kata mane addiction treatment kata mana jogo manigi addiction mag kong'o kata ang'o nitiere gino mwaluongo ni 12 step program. To ji mang'eny osewinjo 12 step program, especially jogo mosedhi rehabilitation kata mosetimo inpatient treatment mora mora mar behavioral addiction. 12 step program chande nitiere mar jogo mag gambling mwaluongo ni gambling anonymous. Iromo gi jogo mopogore opogore manigi tuo mar go punda to udiscuss ka utimo isolation kaka unyalo overcome that problem. Counseling technique moro nitie bende mwaluongo ni cognitive behavior therapy minyalo timo go ne ng'ato. Mago to koro en treatment makoro watimo e counseling room kaka jogo mosesomo tijno endo. Kendo ikelo ng'ato to watimo ne CBT kata gino mwaluongo ni motivational interviewing. There are things kata nitie gigo mutimo ma structured gi jatuo makoro biro kacha chande manigi shida ni to dwani mondo tem mondo wuoge shida ma entiere ni endi. Koro techniques nitie mathoth mag psychotherapy kata mag counseling minyalo tiyogo kendo iwuothogo gi ng'ato kikoche mondo mi shida mantie cha otimre nade. Lakini the best en self isolation. To self isolation no bokitime kendi ni kawri dhi lori ot kumoro nitie kaka itime. Just see a professional. Go simu to ibro wachni ni tim kama bi kama mondo timre nade mondo konyi. Yeah. Moro kawuono kwa disipo namba etok chendo kata ka chendo rumo iwacho ni gwagwa simu ni wanyalo goye kanye kuom ranyisi ni mondo metudra ko Dr. Levi e weche mag gwe punda masa moro inya namba mar simu nyalo bedo adi kata kamano wabochiwo kendo ka watieko chenro. 07 5 8 1 0 2 3 2 07 5 8 1 0 2 3 2. Mano namba mokwongo minyalo goyo. Mar ariyo inyalo goyo 07 1 5 9 3 7 3 5 3 0715 937353. Mano bende kigoyo inyalo yudowa e klinik kacha ibro max biti bro nyisi kaka inyalo konyi. Thoth ne thieth thoro ka thuolo maromo nade mondo mi iwuoge chutho kaka weche mag weponda gi. Luore gi kiwango mane ng'ato sedonje e tuono to normally wawacho ga ni a duration mar 6 months kaduogo nyaka 4 months. Nyalo bedo ni ng'ato usetimo techniques kaduto gik mano dwani mondo wuoth gi ng'ani kaka dwani mondo wuoth chande usetimo stage 1 stage 2 nyaka stage mogik makoro nyalo release ng'ano back to watimo ga gino kichiegni tieko to watimo ni gino maluonga ni systematic desensitization manyiso ni wa release mos e tabiani kata wateri triggers ka mos wanyalo ga mi pesa gi simu to wang'iyo wa observe ni to systematic desensitization mano wanyalo ga wacho ni towards the final stages mag treatment. Koro kanyo ema kawoga okang' mathoth. To macha gino mitimo gi ng'ato ondam kondam iwuotho kode ondam kondam. Manyiso ni kata samoro unyalo ga wuok kode to dhi bet kumoro okada luongo nying kuonde mu wanyalo betie lakini wanyalo dhi bet kumoro ma wang'eyo ni ka trigger situation mari nitiere to wa observe kaka itimori kendo so en process to ken gino ma en achiel kuom tuochego moko ok oyot mondo ng'ato owuoge lakini ka waluwo okenge gi maber to ibende ka in gi motivation mari motivation interviewing ma wacho cha ka in gi chuny mari mar wuok kacha chande to wabro kochi kendo wabro neno ka iwuok e shida cha. Moro daktari antiere mabor mokalo kod Dr. Levi nikech gigi duto te gin pesa daktari adiera makende ni gigi te gin pesa tadwa ni mondo mi akonyo watna masa moro sedonje weche mag gwek punda gi ahinya ma ok onyalo bentin kaka wanyalo time e yor nyadala ma bende kokelo yore mag pek e weche mag pesa ne family. Yor nyadala cha koro shida mobro bet godo ni ibro time gi ng'ano e yor nyadala. Nikech iyudo ka yor nyadala chande onge professional kata onge jalony mong'eyo molony gi wechegi. Motivational interviewing gi CBT ma wacho kaka mago gin treatment ma structured monego bed ni time clinic.
Koro kidudo ka kiwacho ni yo mar nyadala no ero ok nyal kelo dwoko maber wachako te wawacho ni iyudo ka ng'ato temo weyo to timore nade odokie nikech onge tools gi dholuo onge gige tich motiegre monyalo tiyo godo nikech ok omiye gi ng'atno molony e yore ma wacho gago eko. Koro anyalo wacho ni nyalo temre lakini bedo matek sana kendo iyudo ka relapse kata dok e timno ero bedo malo. Lakini kiwuotho gi ng'at mong'eyo mosomo mong'eyo kaka kochi kata kaka ojiwi kata gik monyisi kata tools ma wacho go mitiyo godo go eko kaka 12 step go eko tiyudo ka tich bedo mayot. To behavioral addiction gigolo response mana kaka mana chemical addiction chagolo ena ni magi to koro onge chemical madonje dendi ena behavior mani chako to koro kaka imedo time chande e kaka ong'iyo gi dendi. Owinjo maler kendo ageno ni oganda wa yudo puonjruok e yo makende kotinde kod chenro mar penj laktar odiochieng' ma kawuono. Seche mwago mbaka ni jahera mar chenro ni in bende ng'iya ni kit ngimani de bede ni nitiere kaka isedonjo weche mag gwe punda ahinya. Inyalo bedo ni gwe yore mopogore opogore okelo ni chandruok okelo ni midhiero omayi kwe omiyo family ni ok dhi ni maber koso daktari wacho ni kichopo kanyo to mano en chandruok. Joluo bende nogo ngero ni geng'o ber maloyo thieth. Daktari wang'eya ni kaka wanyalo geng'o weche mag gwe punda gi. Mokwongo en ni ng'i ka in janyuol sama in gi nyathi in mokwongo tem mondo kik itim timni kama nyathi timore nade nene kata kik itime hayanga kuma nyathi nene ni mae en yo ma wanyalo timore nade ma wanyalo ga loso go pesa nikech sama isetimo kamano to mihiya chang'eyo ga ni ka fadhi kata madhi ema go punda to loso pesa kata timore kamae ere kaka manyiso ni en gino kata bende manyalo timo manyalo miyo atimo ng'owa alos pesa. Mar ariyo anyalo nyawacho ni kapok ichake tem kik ichaki to kisechake tiwinjo ranyisi ma wakelo kande tineno ka in ifall e kumoro amora mifall e ranyisi go eko inyalo temo mondo iwe kapok obedo ang'owa kapok obedo tuo. Mano yo mar ariyo. Koro kik ing'eyo ni en gima isechako kata mapok ichako to kawuono iwinjo puonj mi winjo ni gini ng'ama kama kamae nochake adieri to aneno ka shida ni nomake ng'ama kama kamae nodere nikech ne otimore nade ne okawo pesa duto mag ot modhi ogogo punda motimore nade molal. Koro wek timore nade wek chapo. Preventive measures nitiere to preventive measures moko mwanyalo wacho to wan to waonge go gi uweso mwanyalo timore nade mwanyalo konyo go preventive measures ka nikech kawuono kata kwa wacho ni waket tax mamalo mondo kampuni matimo online betting gi obedie mano wan waonge go gi uweso to mago te preventive measures mabeyo makokaw to makoro tich sirikal kokaw yore go eko maginyalo neno ka ginyalo geng'o godo kampuni mopogre opogre makelo gigo kata yorego mag go punda go eko to mano yudo ka bro geng'o ji mang'eny kuom timo gigi. Erokamano nya daktari ni wacho ni yudi kanye mori nyalo miwa kata namba ni mar simu kendo ne jogo ma moro no komake maber e kidieny mokwongo mani chiwe. Yuda Koinange Street, Arrow House, first floor, kanye mibro yudae. Ibro yuda bende Ngong, Amrek Kenya. Amrek wa specialize e thiedho tuoche mopogore opogore mag dangni mag paro. To kendo wa specialize ahinya e tuoche go mag ikelo gi yedhe mamero ji. Koro gigo kaka mana ng'at man gi addiction mar kong'o kata mana addiction mar njaga kata ng'at ma pache olokore nikech otiyo gi yedhe gi kanye mwakonye jogo ikelo gi wan gi inpatient facility maduong' kacha mwakete ji e program ma ndalo madwarore ma nyaka ng'ato tieki program mare ma wang'iyo mag inpatient program go ka gitieko to koro gino maduong' en ni community reintegration mar ng'ani watimo nadi ere kaka watime wanyalo kawo ng'ato to wamiye course moro ipuonje course moro kosetimo to wamanyo ne tich kata mana oko mar Kenya nikech yudo ka addiction gi wacho ga triggers iyudo ka trigger situations ng'eny kuonde ma ji odak e Kenya kae koro kiyudo ne ng'atni tich moro kata mana oko mar Kenya to dhi konye kendo iyudo ka koro triggers ka otimo nade o eliminate gi to mano gino ma Amrek Kenya timo. Wabro make sure ni yudo course wabro make sure ni kata kapok iwuok Kenya kae tiseyudo tich abroad ma iketi ndege
idho tidhi chako tiyo tijino ero koro bende konye oganda mari mane kuonde miyuda to kendo mane gino mwatimo. Adokero kamano kenda moro mokalo kidieny machielo wabongi ane seche ma imiyo ji kos gin koses ka ina mage koses ka thuolo marom nade ere kaka gidoke oganda ka to ka giseyudo thieth mopogore opogore kotenore kod dangni mag paro tiyo kod yedhe mamero ji kaachiel kod kong'o kod gik makamago. Dr. Levi ero kamano makende kuom biro chenro mar penj laktar gopunda kawuono wayudo ni en tuo ageno ni kwaluongi kendo timo biro wagoe mbaka wang'e kaka wanyalo bedo kod ngima makare nikech ngima en mwandu. Ero kamano Ruth abiro duogo. Ero kamano ahinya. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu mano en Dr. Levi owacho kacha ni kapono ni neno ranyisi moko ber ka iweyo mapiyo piyo to bende wacho kacha ni kapok ichako to kik ichaki. Mata ichendo ni en Ruth Otieno ero kamano makende ni daktari na Dr. Levi ni jago picha mawa Asugi ni ero kamano makende ne producer na Papecho Koth kaachiel kod director na Philip Ochieng ka wacho ni ngima en mwandu nyaka kendo odiechieng' machielo an Ruth Otieno oriti masani.